duto mabende watu wake odiochieng' ma kawuono kapoke wadhi wawinjo kaka jatend piny e loso ang'adie wach moro Dr. Eli. Yes. Koro wach ma awacho ni lwasi mar ohala nyaka sirikal ng'i kaka ginyalo loso lwasi mar ohala mondo eka gichoko osuru kuom johala. To ok inyal choko osuru kuom ng'ama ose. Koro kaka wacho mokwongo lwasi ni ibro los pae imiyo jogi capital malong'o kae to imiyo gi arita mar kwe kama gitiye to i-ensure ni gin gi health. Koro sama jogi productive kinyalo choko pesa malong'o kuomgi. To kaka en sani to kane kaka inyalo choko malong'o. Ji biro temo mondo giyud yore mang'eny mar koso chulo osuru. Ting'eni chulo osuru ka bende wan gi weche ariyo. Nitie gimwaluongo ni tax evasion to gi tax avoidance. Pogruok margi ni kanye? Nikech ng'ato nyalo wacho ni magi dong' mana gik machal. Evasion gi avoidance opogore. Evasion en kende ni ng'eyo no winji chulo osuru no to itamori chule. Iketo wich teko. Mano iye vet. To